So I think the plan was perfect. Tuke mag dho wath motisi ni Beach Games orumo ayanga e dho wath ma Buntwani boma ma Malindi ka joloch mokalo e tuke adhula MTG United nobedo joloch kendo bang' loyo tim mar Mombasa Olympic gonde 4-0. Jaloyo Rita Jalani noloyo gonde 4 go duto kendo konyo tim mare yudo loch. Tim mar Mombasa Heroes noloyo tim Yanga e opich adhula kidieny mar Wakeini. E tuke mag hockey, tim mar Mvita nobedo joloch ka Coast Queens nonuo lwetgi e okombe mar handball. Jatugo John Mushiri notieko e thuolo mokwongo e piem mag riembo ndiga. Riwruok mochung' ne tuke mag Olympics wacho kama nobago tukegi olero ni gigeto medo kit tuke mag dho wedhe kuom higni 2 mabiro. Tambo tulikuwa hatujulikani. Tulikuwa hatujulikani kabisa, lakini wakati watu walianza kuqualify kama yule Asia sasa. Sasa ndio rowing ikaanza kujulikana. Kuna mchezo wa rowing, kayak and canoeing sasa ikaanza kujulikana. Kumbe Kenya kuna sports ya baharini. Hii game ni poa sana, wazungu wanaipenda. Lakini Kenya nilikuwa naona wanaangazia mbio sana, lakini pia nayo ni nzuri kabisa. For next 2 years, what we'll be aiming for is to make the event bigger, is to make it more international, to have more events recognized as international rankings so that our athletes can start getting the rankings which we normally do not get because we cannot afford to send as many athletes as possible outside the country.